Nyokoromo ke jwang oyawre kino machino ntiere karka chenro mar makoromo chako sani dakika sekalo 31 tok sa adek mar okinyi ma kawuono wadhi bedo kae kachiel kod awelo ka watwa kotenore kod chal mar wach ma walose kawuono budget kod chik mar omenda. Nyaka sani nyokoromo ke jwang ntiere paro mopogore ma medo golo. Sani wadhi bedo gi thuolo kae mag rango gik moko madito motenore kod ohala. Chal mar ohala en mane e kin ma budget ma kama koro oganda mathoth ikore mar nene kata mar winjo malingling mantiere to mag osuru bende chal nade. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango to bedo kae kod welo adek madhi bedo kwatwa kod achiel kachiel to motelo ne ma jafwambo wadwa Millicent Adhiambo noyudo thuolo mar twak kod johala mopogore kaunti ma Kisumu kendo koro sani kono chal mar ohala ta inye weche mag magintiere godo kotene kod luoro mantiere weche mag osuru kod mamoko bende mantiere lwasi mar ohala ta inye kaunti ma Kisumu ma benja bedo timore kaunti ma Mombasa, kaunti ma Migori, kaunti ma Homa Bay bendo dhi bedo kaya kawarango gi achiel kachiel okinyi ma kawuono mokwongo owinja ne sigarni kae to bang'e anga koni welo ma osechopo studio. Pile ka pinyoru wego ohala ma pacho ka yepo ka gin kod geno kata kamano tinende geno no dhi kaduono to nang'o miche gi miche mag wego ohala matindo yor yuto margi kuom higa achiel sani olokore yulo ayula. E chiro Kibuye picha mako johala moko kayul tero moko okumo moko pango mwandugi ka moko to dengo kaluongo jonyiewo. Waradogi Caroline Owuor mauso mtumba mag ronda nyithindo kod nyawadgi Jagwa Otieno mauso wuoch gileronwa ni kuom dweche 12 sani ohala okosebedo mayot kodgi kaka jomtumba kaluore ni kaka gimedo wero kaka bech mwandu medo idho kendo gisebedo ka gihinyore nikech kata ndhatho mag mwandu magiwaro bende koro dok piny. Kaka wamedo wero kaka bech gik moko medo idho bech gik moko osebedo ka dok piny kech nwan gi geno ni bang' somo budget ma last year ne gik moko nyalo dok piny ok osebedo ka timore kamano. Gik ma uso bech gi biro mopogore gi bei mopogore nitie ma kawo gi 15,000 nitie ma kawo gi 20 to be lokruok ok osebedi madang' awuondi ni samoro aseyudo gir 15 kata gi 14. Wanya wacho ni wero no medore kuru jogno kar duoko be pito quality mar wuoch ma waro bende giduoko piny to customer ngama ng'iyo quality koro chuno ni wadhi asara koro wadhi piny koro idok ka kiwero to gimiwero kono nyade matin to expenses be nya end up no chame te koro end up ni gimido malong' manya konyo ngima ni onge. Komachielo e sekta mar uso chiemo kaka omena kod mwandu mang'aw kaka nyanya Esther Onyango kod Caroline Awuor moseuso kuom igni bora yango ng'ikruok magineno e ohala ka gikoni pesa onge kaluore gi osuru ma sirikal ne omedo e mwandu mochuno kod mauta magikoni e mariembo gimoro amora pacho ka. Omena nam ng'eny gi thoth gitiyo gi fuel to fuel kosemedi to at least gimoro amora medi kaka an jo omena nengo dhi malo. Chon ne wayudo gunia gimoro kata 4,000 3,000 sani wawuoyi 10,000 gi wiye 10,000 gi wiye no kiuse midogi ok yot samoro nyalo biro kode to chako dhi ong'adi. Waseneno ng'ikruok mang'eny e yor ohala nikech pesa doko matin, pesa bende ok chopo e lwet jopiny nyaka mashinani magitimre kaluwore gi taxes mane sirikal impose e bidhaa moaomo magitimore kaluwore gi distances mwakava ka wakelo mwandu transportation cost bedo malo miyo ka pimo ohala manye watimo higni mokalo chien gima wantie kawuono ni kata bedo ni sirikal koro bro somonwa budget to ohala to ok odhi kodwa maber. Bernard Okoth ma en jalos kombe Kibuye kod jowetene koni kaluwore gi budget misomo higa ka higa mamiyo ochumi siko idho oan gi duono mokalo nikech kata bei mane giwero godo odhi malo kowuok e siling 350 nyaka 450 e mita achiel mar law kom e kinde ma pesa mijuogo bende medore piny maru to jonyiewo be ok mienji. Inyalo for instance material per meter no wanyalo ware at 350 but koro kaluwore ga economy osebedo kadhi budget misomo yearly iyudo ka material mane nyalo waro at a cost of 350 sani ware at a cost of 400 or even 450. Kwan jonyiepo odok piny ahinya kaluwore kaka economy sani tek. Some years back dhano nyalo juogo even as little as 10 shillings
but koro as years go by iyudo ka pesa miyugo no medore year after every year. Kila ng'ato ka ng'ato ywak ma gige mag bawo ging'eni gin kaka luxuries. Ng'ama nyiewe en mani samoro osebedo well prepared nikech ng'ato samoro nyalo koso pesa, ok onyal biro yudo pesa monya nyiewo go kom, nikech kombe gi wauso gi pesa mang'eny. Mondo mi yud ka ng'ato wuok kamoro mabiro nyiewo kom mar kata Sh50,000 ok en tich mayot nikech yuto ni piny. E chiro Mauru Market, Lavenda Atieno ma en Johan Duka yango ni bech mauta mamiyo nengo wuoth medore ka gidhi wero miyo giyudo lal e mwandu kaka mogo, sukari e kind mamoko, kendo kata jonyiewo magi mag mok kuon thothgi sani odok e arega. Jono mogo 1500 to 1600 but sani mogo sechopo 1970 2020 bel matin gi maduong'. Koro inyalo neno difference no oidho duong'. Kata kwa dhi wero to transportation imedo. Nyaka wamed transportation nikech mogo boidho gik magikelo. Alafu poko okoyot sani otek. Jologo yango ni sani pogruok maduong' nitie nikech kata mana e dwe ok ginyal yudo nyinyo mar ohala mane giyudo higni mokalo. Like before in a day ninya was up to 10,000. Sani nyago mkara mondo 5,000. Nyiepo dok piny kabisa. Kata sani kuma uweni wan gi nyithiwa moko mantiere school ma noriebne school fee pok ochuno nyaka sani to pesa be wakiaka kwa dhi yude nikech otek. Iyudo ka pesa mitimoni idwa ni chiem ema da chulo ni rent ema da tero nyathi school gi gik moko mang'eny. Koro rate ma dhano dwa nyiewo godo nitie gik iluongo ni basic needs. Dhano miyo basic needs priority. E kinde ma giywago mondo sirikal odwok piny osuru ma hinyo sekta mar ohala e budget mibisom gikoni sani ohandgigo gidhigo mana nyime nikech gionge yo machielo mar yuto. Ato sani gero go ata ogego mabe kaka no landwach kazi mtaani na tema tek moda bla moda yudego dipo kaliso jabus na at least kade pesa kazi mtaani ne kama ke matin mi wasing mi abich pila no at least ina month nyado 15,000 more medega stock. Wan kwayo serikal ni ko yie to med no olos no apiny odwok no nengo gik moko madhano tiyo ga ahinya. Akwayo ni serikal owinje ywak johala moloyo odwok no nengo gik moko piny mondo dhano yud kaka lokore. Sana full ko duoko to tiko weche gite nikech kata kidhi e duka jaduka koni mana ni en Sh5 to na ome kama ameda riyo. Kidhi wero japur koni ni na atiyo gi mauta mang'eny ka gopi. Kichake dhi transportation jamtoka be wacho ni mane mauta medi. Kwa na maduong' kande serikal nyalo winjo ywak kaka johala ma e Kenya do duoko no fuel piny because that is a controlling factor in business. Kakoro oganda rito lendo mar budget johala ni e chiro makibuye mana kaka johala mamoko matindo ywak ne sirikal mondo odwok pek ma okwako sekta mar ohala odwok piny osuru ma ijuogo mwandu mochuno e kin fongruok mamoko mabiro miyo ohala go ok podhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Pero como na Millicent Adhiambo asigana manotim kanyo